Dosido kapok watieko twak mar okinyi makawuono tadwa ni duok na penjo ni ngato penjo kae ni osuru ma ichoko e counties tije enang'o to mioro gi sirikal mamalo to tije enang'o kachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo Sido. Koro wan gi kaluwore gi tije ma wawachogo nitiere pesa ma osuru ma ae sirikal mamalo miluongo ni Equity Boshecha nitiere gik moripo bedni o address ngeni e county kacha bende wan gi miluongo ni development financing manyiso ni gin pesa mitiyo godo e weche mag dongruok to wantiere nyaka gi miluongo ni recurrent budget pesa ma itiyo go pile pile kaka mag chulo weche miluongo ni shagi weche mag salaries mag jotich transport nyiewo mtokni and among other things. Koro pesa go te ikete budget achiel to kaluwore gi kaka jopiny oyie gi sirikal then pesa no tiyo emomiyo penjo no dware ni mondo jopiny hakikisha ni samitimo budget to ging'eyo ni to on source revenue targeting sirikal owacho no dhi yudo di tidhi tim kod gi ang'ono nikech mano bende ni e chik ni dware ni sami wacho ni pesa midhi yudo idhi timo godo ang'ono to dware ni kete ayanga mondo jopiny owinje. Wachna mogik en ni jopiny mondo wabeduru e kanyakla mar mondo waket sirikachewa ma kor gwenge tesre mondo devolution ma waloseni oti kodwa kin gi namba mar mbunge mora amora kata mbunge mari to orne message kaka ne watimo mar jenzicha mondo gihakikisha ni gimilongo ni division of revenue allocation mar counties pesa no odhi e counties anadhi chako gi mwalimu ka ino siep na gena dhi wacho ne ni los go siepe ni kavwan mondo pesa no e counties. Mwalimu picho no wach ni mogiko tudore kod poko madhine counties idhi mosi jopidhi mosi ko chakore sani ing'eni koro en ochako kelo no wach jensika to nyocha wach no wasetieko maber koro en dwa idhi mosi chiero juogi ma nyocha wasedilo adwoko erokamano ahinya kuom luongowa ka aparo ni wach no miyo wang'eyo kaka sirkandwa ni dhi gi devolution te wagombo ni sirkandni omiye jopiny gima no ondike constitution 2010 mar devolution to gik mobedo devolve te giter pesa mondo jopiny owinj maber e gwenge magitiere to mogik adwoko ne jokibra erokamano mondo miya bi kaka wuon nikech gionge ok anyal biro sani be koro wadhi e party elections wakone ji jo ODM te o register a party mondo watim party election wa make party vibrant mondo wadhi mbele ang'eni mano to okuwera ahinya e TV ka ni walando wach party lakini adwoko erokamano ahinya maluongo kaka wuon. Erokamano ahinya Mwalimu Peter Orero jod bura ma Kibra kachiel kod ina Kevin Osido jalonyo weche mag telo kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mubi wa twagi kotudore kod poka madhine county nyakwara Mugejwang in benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo kendo wageno ni ywaruok manitiere kind jod bura kachiel kod senators ewi pok madhine counties